Laktar kokale Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. En morna mar bedo kodi machiegni anilonga ni Ruth Otieno. Wendo wakendo daktari wasechopo studio ka yena mondo mi arwake obonyiso ni nyinge nga en wuod kanye en laktar molonye weche mage kae to kokwa ketho kinde kata matin wadonje to kachiel kachiel. Machiegni daktari? Erokamano. Kuom nyinga ilonga ni Dominic Hamisi Owino. An wuod Migori County, Awendo Sub County, North Sakwa Ward, Saria Primary School, Ringa Village. Koro kanye kamano. In laktar molonye weche mage? An laktar molonye weche mag choke kod leche mwaluongo gi dho ngere ni physiotherapy. Kendo an a private practitioner, yani an daktari molonye weche mag thieth kendo athietho kan gi clinic mara kama thiethe kamano. Amor mokalo mar bedo kodi wasego mbaka kotende kod chandruoge mang'eny manyalo mako fuoni kachiel koda choke kachiel koda kaleche mak mana ni kawuono to daher mondo mwagoe mbaka kotende kod tuoche kata tuoche mag choke kamano. Koro kawuono wadwa wacho weche mag choke to weche moro wacho kawuono mag choke gi dho ngere waluongo ni osteomyelitis. Mabende gi dhowa madala en kagima chogo ma oyudo infection aito kendo infection no nyalo miyo gik moko to e iye kanyo. Koro mane mwadwa ni mondo wawach kawuono. Ningeche waseyudo ni jotuo mang'eny osebedo ka hinyore sana aito ging'eyo ni to hinyruok margi ni oa kuma nade. To ningeche infection kata to mar chogo wasefwenyo no nyalo wuok e kuonde mang'eny sana manyalo miyo inyalo yude. Inyalo yude samoro kata koponi muya kata muya yweyo ni. Koro kiyweyo to muya yweyo bacteria to bacteria ni odonjo e lungs ni. Koro kodonjo e lungs ni to kosedonjo e oboyi to obo kanyo obro ringo to donjo e remo. Koro kosedonjo e remo to remo maringe del kanyo konyi nyalo dhi to gike chongi kata nyalo gike ombongni kata nyalo donjo e bamni to mano nyalo yudo infection. To kendo bende kopogore gi mano bende nyalo bedo kata ni ng'ato makata mana mo otimne kata mana bero kata kotimne bero to koro samo timne bero cha koro bacteria kata germs maricho go yudo nafas to donjo e chogo machiegni kanyo to chalo nyalo yudo infection. To bende samoro bende nyalo yudo kata ni samoro ng'ato ne otur. Koro kotur to kotur e laini mar turno koro infection bende samoro donje iye kanyo ka chogo no bedo owuok oko to mano nyalo yudo ma jatuo yud koro osteomyelitis. Kamano. Ma en tuo mar chogo kata tow mar choke. Makman daktari kapok wadonjo matut wang'e ne gigo manyalo kelo chandruogni kaka infections manyalo biro kokalo kuom weche mag hinyruok, weche mag masira kachiel kod samoro tuoche kata muya ma wayweyo. Adwa ni wang'e ni chogo ntiere kod components machalo nade kata chogo olos gang'o ochal nade to tije maduong' en ang'o kaito kata kwadonje tuoche mag choke gi koro wasebedo kod paro maler ni chogo en kama. Koro ka wadonje tuoche gi to wang'eyo lokruok madhi bede choke gi. Koro chogo en wawacho ni chogo en bende ongima. Choke ngima. Choke gin gik mangima. Kendo choke gin gik madongo. Kendo choke nigi gima waluongo ni nerve supply to gi blood supply. To kendo chogo bende kadongo to nitiere kama chogo dongo godo. Koro nitiere kama chogo dongo godo. Koro ibiro neno kata kaka chogo mantiere kani mawacho ni normal bone makani chogo ok don gi kute to nitiere kama waluongo ni growth end plate ochakore kamoro ka to gi ka. Koro diere ka ema koro kanyo nitiere omuot. Koro kar omuot ne ma chogo dongo godo chongo dongo mondo kosonga. Koro mapiny ni to ok not chogo medore gi piny ku omedore gi omuot kacha. Koro kendo kama omedore gi omuot kanyo tibiro yudo ni kendo chogo bende nitiere kama remo donjo ne godo. Modonjo koro donjo mondo mi chogo no obed ni koro onyalo medo mondo mi odongi. Koro ibiro yudo ni koponi koro wanyalo yudo infection nyalo yudore ni kasamoro kata ka ng'ato ohinyore gi malo kata leche man gi bathe mamako kuonde go ohinyore. To koro biro tamo chogo cha samoro nyalo tame mondo koro chogo cha nyalo bedo no dongi. Kamano. Magi manyikwara mugi ajwang' nyaka ng'e ni choke dongo, choke ngima, choke nitiere kod ligech remo, choke bende dwaro nyaka oxygen.
Yes, ningeche remo cha makelo oxygen. Kamano. Tiende ni chogo en gima ngima. Gimoro wachi gani, samoro choke ni obedo nade oyo gin gik mangima. Koro wadonje tuo mar choke. Ni pimonwa kacha ni gibiro kotenre kod gik mopogore opogore. Moro nyalo bedo muya ma wayueyo, moro nyalo bedo hinyruok mopogore opogore. Koro kwa wacho tuo mar chogo, gibiro ga kidienje mopogore kasena na achiel. Mwacho ni chogo ni tuo. Gibiro e kidienje mopogore. Koro kaka kidieny mokwongo mana temo wacho samoro kata kiweyo muya to muya miweyo no donje kori ai to koro kose donje kori tibro yudo ni koro muya ni mane nigi bacteria cha kata mane nigi germs cha odonje remo koro kose donje remo to remo tingene ringe dendi koro nyalo yudo ni koro bacteria marach cha odhi ochwore kamoro nyalo chwore bamni kata nyalo chwore ang'o e tiendi kata mane chongi koro ibiro winjo ka koro rem chakore ka nyalo yudore machiegni kanyo. Namba 2 wan gi tuoche manyalo chalo kata mana kaka bacteria kata mana kaka TB. Ng'ato nyalo bedo no oyudo TB to TB moyudo cha TB ji most of the time wawacho ni oyude to donje kori. Koro TB cha kose donje kori to bende en gi odonjo bende e remo. To koro TB cha bende nyalo ringa machak chwore mo chak odonjo e choke. Koro mano wanyalo luonge ni koro TB of the TB modonjo e choke. Koro mano bende nyalo miyo kendo koro inyalo yudo infection mayudore e chongi kanyo kata mane bamne donjo e choke. Mano bende nyalo kelo tabu mang'eny. To sana en bacteria makeli. Kamano. En bacteria kodonje del onyalo chopo e chogo odhi kelo chandruok mang'eny mokalo e chogo. Mama ema kawuono wakete maino. Kamano. Tuoche mag choke ng'eny machal nade koso ogin ga gik makomo ahinya. Gin gik gin gik ging'eny. Ai to wanyalo kata mana wacho kaka mar osteomyelitis ni wanyalo pogo gi diriyo. Wan ga acute manyisore ni en kochakore kuom wik achiel odiechieng' achiel to wigi 2-3 ka mana acute to koro wik mar 3 nyaka gimoro kapoko gik dweche 3 kama to koro mano koro onyalo dhi e subacute ai to dhi e chronic. Koro mane kitinga 3 mag osteomyelitis. Kamano. Thothne thoro mako joma gi daktari. Tuo mar osteomyelitis ni otemo mako sana joma chuo. Kawuono romo kod tuoche mag choke ma ok ng'eny kuom joma mine. Ochamo mako sana jok machuo. Ai to bende nyithindo bende nyalo yude ka koro samoro kapod gitin to giyudo infection bende ginyalo yude. Ai to bende gi joma chuo tai to kendo gi jok ma bende age gi osedhi malo sana bende nyalo yude. Kamano. Moro nyalo pimonwa mana matino no gik momiyo thoro bedo kuom joma chuo. Nyithindo moro choke gi pok otegno kang'e ibo pimonwa kanyo matin. Nyithindo choke gi pok obedo motegno ahinya. Ai to bende samoro nyithindo bende samoro tuoche gi samoro nyalo bedo ni ng'eny matin kapod gi grow nikech samoro ibiro yudo ni nyathi pod odongo to immune mare pok obedo motegno. Pok teko ne mag del obedo motegno. Koro mano nyalo miyo nyathi nyalo yudo tuoche machalo kamago. To joma chuo sana ibiro yudo kata kopo ni gidhie tije aina magitimo. Tije aina magitimo samoro dwaro nguvu sana. Koro seche ma samoro dwaro nguvu sana no to samoro nyalo yudo ka koro gihinyo kata mana leche gi moko. Koro ka gihinyo leche kata tiende gi ohinyore matin. To koro hinyruok ma gihinyore godo zaidi no samoro nyalo nyuolo osteomyelitis kata tuo mar choke no kama tin nikech kaka notemo wacho mokwongo ni osteomyelitis leche en inflammation ma yudore machiegni gi joint mohinyore no. Koro moyo sana joma chuo nyalo yude kamano. Makoro kwa wacho jogo mantiere kod risk mamalo kata wang'iyo jogo mantiere kod ong'ala mamalo mar yudo tuo ni wantiere kod joma chuo wantiere kod nyithindo. Joma mine ok nyal mako koso joma mine omako bende to joma chuo ema ng'eny zaidi. Kamano. Joma mine momako thothne ang'o gini manyalo miyo gibedo machiegni kode. Inyalo yudo ni samoro joma mine kaka samoro immune margi nyalo dok piny especially ka samoro seche manyalo bedo ni gidhodho ai to seche moko bende kata ka gi pek gi yach to mano nyalo miyo nyalo kelo ne tabu. Kamano. Erokamano ahinya. Seche ma magi duto te dhi nyime daktari wabiro bedo kod pichni mamoko mabende biro nyisowa ranyisi ma kineno tinyalo chichni nyaka bedi ni isebedo kod tuo mar chogo kata gigo makatimore tinyalo chichni nyalo bedo kod tuo mar choke. Kamano. Koro ranyisi manyalo nyiso ni in gi tuo mar chogo en ibiro yudo ka samoro jatuo nyalo chako ko complain no owinjo rem.
rem en achiel kuomgi, aeto gi kuot, aeto gi area no bende nyalo bedo ni onyalo bedo maka gima obedo makwar. Aeto kendo ibiro winjo ka koro dende, winja ka dende ool. Aeto ka dende oseol, tibiro yudo ni koro kata ka en lwete kata ka en chonge to koro bedo okonyal songo chonge no. Aeto kendo kata wuoth bende nyalo bedo ni koro bedo matek. Aeto nyalo bedo ni kendo samo bende koro en gi fever, winjo ka liet mar dende ni malo sana. Koro mano nyalo nyiso ni nitiere nyalo nyiso mano nyalo bedo mag ranyisi ni wan gi tuo mar infection kamano e choke. Fever samoro ka koro uwacho ga pile chendo ni samoro koro rateke mag del kata white blood cells dwani mondo mi oked kod infection kod gik makamago. Pimnwa olo ni thothne ento biro ka ang'o motimore? Olo ni biro ningeche koro ka infection osedhi malo, tibiro yudo ni koro cells mag dendi koro kaka white blood cells koro gore sana e kacha mondo gitigi gi chandruok modonjo e kuomino infection no mondo ginege. Koro kwa harakati matimore kamano menyiso ni koro badala mondo dendi obeni and relax to tiyo mang'eny, cells ni mag dendi ka tiyo mang'eny, koro mano tero fever malo kendo miyo dendi bedo mohol kamano. Moro inyalo pimo ne oganda wa daktari ni seche ma ng'ato sebedo kod tuo mar chogo nyalo ni wacho no nyalo mako kamora mora kamano. Rachne maduong' nyalo bedo ang'o? Rachne maduong' ngeche ing'eni ka koro infection osedonje dendi kendo koro osenyuolore zaidi, to wan gi gimo waluongo koponi okolose on good time, wan gimo luongo ni pyogenic shock. Wamake pyogenic shock. Seche momake pyogenic shock nyakwara mugia juang mano kaponono ni infection kata kute osedonjo e chogo mang'eny mokalo tibro bedo kod pyogenic shock. Ma en ang'o? Magi gimoko mathoth wadhi yude kidieny mar ariyo miyo kik isud kata matin. Kwa kona, budget iko tight, but Citizen Duka says relax. So get home baking flour 2 kg at 137 from 145 shillings. 3 liters cooking oil at 789 from 1,025 shillings. 2 kg basmati rice at 589 from 767 shillings. And 12 packets of milk at 539 from 588 shillings. Dial *487*5#. Choose what you want, pay and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Royal Mabati Factory Limited, dukani achiel kende miyude rang'iny mamalo magoyo witado makare. Yud offers mawan godo ka ichulo atamalo 40, iyud mwandu molosi chieng'no. Yue mos dala ka wakelo ni nono maonge chudo nyaka e dhot. Gochnwa e 07222 638 838. Tim order kokalo e www.royalmabati.com. Weche kod chike mantie nyaka lu. Kauno gibronge ni kenyilo soga piny ka oklos ge polo kaka giwacho onge ng'ata kae mabiro mona timo arus gi pari. In hero ng'at machielo koro nikech mama ni in kendo ng'ama ok hero donge adier to kata kamano pari ok en nyako marach nikech anabiro umo wang'a pari biro paro ni en otimo arus gi Rajiv to kara en otimo arus koda mana an ok abi yie ni mondo in kend pari, ok abi yie ni mondo in keth ngimane, to bende an ok abi yie mondo isud bute kata matin, ok abi yie. Ngesu wakelo ni gik mamit makelo mor. Rogo mar nyithindo kae wakelo ni talanta. Loso gi lwedo wapuonji tedo be gi moko mamit. Rogo mar nyithindo Ngesu saa 3 mar okinyi mana e Ramogi TV.
sei korine miel. To bendi sei korine thumbe mamit manyien manyasani. Wakelo ni mixes malit kabisa kod miel manyasani. And of course ngeso kangeso nyakumwa Jonta Krista Mwena nyaka sauchieza. Cheki melanin top imeweza. And of course Hilo bwana. Chenro N Dagma. Leo tunakunja kitanda. machiegni kendo pyogenic shock kanye kama ne wantiere mano ka en kute kata infections osedhimo bedo mang'eny e chogo mabende ineno ranyisi mane daktari pimonwa ka kamoting'o olo mar del kamoting'o chwakruok mar del kamoting'o ang'o kendo mani pimonwa kuot mar tiel joint mari ok nyal songo maber kiwuotho to wuotho koro bedo matek iwinjo ka in gi rem sana chalo ng'ama limb mago gin thothne gin ranyisi ma kiwinjo kata kineno e fuoni ni moro onyalo bedo tiendi onyalo bedo badi onyalo bedo onding'i onyalo bedo kamora ma chogo nitiere kamano seche ma ng'ato oseneno ranyisi gi pimnwa pyogenic shock mane nyiso wacha manyiso pyogenic shock ni koro dendi koro infection oseringo ma koro dhi malo koro gik ma timore mang'eny koro dendi koro fight mang'eny koro dendi buok ma koro nyalo bedo ni koro inyalo yudo kata mana gik machalo kata mana kaka organs ni koro nyalo bedo ni koro ok nyal function maber kaka the heart o koro function maber mamano nyalo read manyalo miyo kata jatuo yudo even kata cardiac nyalo yudo kata koro adundo mari koro ok nyal gwecho motegno kendo ok nyal gwecho maber kamano wantiere kod chandruok machielo ma bende thoro mako del duto te ka infection odonje remo ma bende waluongo ni sepsis o chalo gi sepsis koso do pogore odwa chala gi sepsis to ken pogro gi nango daktari pogo gi nge ching'e ni sepsis to ibiro yudo ni okay inyalo yudo ni ka koro ma en kamora achiel to sepsis samoro nyalo yudo ni in gi general body infection ni mantiere blood infection machakoro nitiere blood ene remo te to nitiere kama owuoke ma okelo problem e joint achiel koro yudo kata ka en problem na nitiere bamna koro bamni kanye ma koro okelo the problem koro gino koro donjo e remo koro gina gik ma relate gina wede gina wede magedwa chal kamano kapok wadonjo e diagnosis ainyiso kata ni complications nyalo kelo fuoni ma koro ok ti maber samoro nyalo bedo nyarogno kata oboye kod weche makamago mulna complications gi maber nikech nyalo chako kamoro matin e fuon kata e chogo kamoro to dhi bedo kod complications ma samoro duoko chien nyalo bedo matek koro complications manyalo yudore nyalo yudore ka koro samoro jatuo koro ok nyal bedo ni koro ok onyal move the joint mare tibro yudo ni ngeche koro joint cha ka ok move to wanyalo yudo gima waluongo ni joint effusion joint effusion tiende ni joint cha koro ok move koro kata choke joint no nyalo riwore ma koro ok onyal songo tibro yudo ni kendo kata leche mantiere kuondego nyalo ridore ma koro ginyalo ridone ma ok nyal miyo ng'ato thuolo mondo mi koro chako yud function mar badeno to kendo infection mantiere kanyo no bende onyalo wuok kama entiere kata ka entiere e bamni kanyo onyalo wuok mo chako dhi kama chielo kendo koro magi complications manyalo yudore kendo nyalo windo koro kata mana kaka nyalo timo gige ni mitimo pile nyalo kata ka dhi e kanisa wuotho nyalo tami ma to a worse extent bende onyalo kata mana lead to death thothne ka ng'ato nitiere kod tielo machal kod ma daktari tielo mane picha ni wang'eyo ga ni ma anyaka bedie ni samoro nyiroke ok ti maber kata tie gimoro mok ti maber e chunye ma bende nyalo bedo achiel kuom complications mag tuo mar choke to ma nyiso nang'o koro kaka tielo ma waneno ni tielo ni waluongo ni en gi edema koro edema ni nyalo bedo ni jatuo ne nigi infection kata mana e bamne koro ka en gi infection e bamne to koro samoro nyalo end up wan gi gima waluongo ni organ failure organ failure tiende ni samoro nyalo tamo kata kidneys ka nikech infections osedhi malo
koro ok nyal golo gik ma oremo ok nyal golo uchafu e dendi kaka dwarore mang'eny. Aito kendo na kendo liver bende nyalo bedo affected nikech ng'eni liver en chuny en mokonyowa mondo mi gimoro amora modonjo e del kata ka yath tiketo gi makoro gi kwe maber ma del nyalo tiyo kode maber. Iluongo ni detoxification. Koro biro yudo ni samoro nikech koro infection odio donjo mang'eny zaidi. Koro tame koro konyal timo gik mowinjore nyalo timo. Aito ma bende iluongo ni venous return. Koro mondo mi koro yudo ka koro remo ko ring araka mondo dogi mondo obed ni koro en level ma onyalo operate kodo maber. Koro mano nyalo kelo tabu. Machiel kuom complications mag tuoche mag choke bende wanyalo wacho ni organ failure. Onyalo lit organ failure nikech infection kamano. Koro organ failure sakana ka liver, kidney, aito kata mana heart bende nyalo yudo infection, nyalo yudo bende infection. Makoro nyalo miyo koro dendi koro operate to optimum. Kamano. Thothne choke mag del mathoro ga bedo koda tuoche gi. Koso gina choke te inyalo yudo chogo moro amora to sana ibiro yudo ni the hip joint gi the knee joint to gi the ankle nikech gine ma gi weight nitiere sana gine ma gitemo hinyore zaidi. Kamano wantiere kod pichni e screen ni nyakora Mugia Jwang'. Ok ang'eyo ni ma nyiso ni koro chogo mar tielo ema nigi chandruok. To obiro gi ranyisi mopogore opogore. Picha ni dwani wapuonjre ang'o? Picha ni adwa ni mondo wapuonjre kode gik mang'eny. Koro picha ni wanyalo wacho ni wan gi tuoche, wanyalo kawo tuoche ariyo. Wanyalo kawo tuo mar sukari mwaluongo ni diabetes. To kendo wanyalo kawo tuo mwaluongo ni cellulitis. Cellulitis manyiso ni tielo kuota morambore, leche mag tielo ka odhi yudo infection. Koro chako ka diabetes tibiro yudo ni diabetes ibiro yudo ni seche ma en gi complication ibiro yudo ni nerves mag tiendi samoro gichal ka gimotho. Koro ibiro yudo ni samoro ka ng'ato wuotho to go choko tiende maduong' ni. Koko mar tiende maduong' seche mwuotho kata mana ka en gi tiende nono kata ka en gi slippers to go tiende ni. Koro tielo ni yudo infection nikech no ogwarore kamoro gimoro gware matin. Koro yudo infection. Koro ka tielo ni oseyudo infection to koro ere kaka osteomyelitis biro donjo ka. Koro kaka osteomyelitis biro donjo ka, gima natemo wacho mokwongo ni osteomyelitis biro nikech infection oyudore e leche mantiere kanyo. Koro nikech chogo ni bende nitiere leche man kagi chogo bende ni e iye ka. Koro chogo mane iye kani nyalo yudo infection kogolo e leche manogore ka nikech jatuo ni nigi diabetes ko muotho to ko winji. Koro mano nyalo miyo mondo wayud osteomyelitis. Kendo bende ng'ato bende nyalo bedo tielo kuota rambore kaka tielo moko kaka tielo ni nyalo bedo kuota kama onge gi diabetes to tielo ni okuot. Koro infection no yudore ka. Koro infection moyudore kani nyalo miyo mondo wayud ang'o wayud osteomyelitis. Makata kibire ng'iyo ka ibiro king'iyo piny ka yudo no ka chogo ni osechamore kendo bam nikech oseyudo infection. Koro ma en asai ni nitiere to mar chogo ka nikech gima notimore leche makagi no hinyore. Koro kage se hinyore to kendo ne gin gi infection kendo timo mano kendo ma bende kichaki ng'iyo machielo ni bende mana the same iyudo ka en bende chogo makani ohinyore nikech infection mana nitiere kanyo. Kamano ma risk factor machielo wanyalo wacho ni tuo mar sukari. Tuo mar sukari nikech no yo kata joma chuo nitiere kod thuolo mamalo mar bedo kod chandruogni. Nyithindo ma pod tindo, jogo matiyo tije matek kata jogo mantiere gi thuolo mamalo mag hinyruok. Wachako wamedo tuo mar sukari. Tuo mar sukari kendo bende jok ma bende samoro nyalo bedo ni gin gi tuo mar waluongo ni mar cardiovascular problem. Manyisore ni veins mage legenjre mag leche samoro nyalo bedo ni ok ti maber. Bende biro tamo remo mondo ring makare tiende kanyo kendo nyalo yudo infection. Kata bende jok ma bende samoro nyalo yudo gima waluongo ni deep venous thrombosis.
karemo opoto kata mani ogwandika. Koro karemo opoti ogwandi to manyiso ne remo koro ok ring maber kadhi piny. Koro karemo ok ring madhi mapiny kendo duogo to mano onyalo yudo ni koro ibiro yudo infection nikech ka koro remo cha owinjore be noringo to luoko ringo to luoko. Koro kopo no chung kanyachiel to onyalo yudo infection kendo manyalo biro kendo mane chongi kata mana nyaka bamni. To kendo bono nyalo wuok e bamni nikech kopo ne wuok e bamni gi piny to nyalo ringo mo chako donjo kata mana e heart ni mabende chakila another infection mabende wanyalo luongo ni thromboembolism. Kamano gimotimo wacho e yo machuok en ni gimora mora manyalo mi infection ni kata kute gi nyalo chope choke ka gisechope choke to ginyalo keo tuo kata to mar choke ma ang nukel ni midhier ni kaina ma wawuegi ka wakete yo machuok mano en waseneno ranyisi gi duto te. Bende samoro nyalo biro kod ranyisi moro ma ng'ato fwenyo ni ma en nikech ranyisi gi bende biro ga kod tuoche mopogore opogore. Kuot, rem, del machwakore. Magi be biro ga kod tuoche mopogore opogore. Magi be biro kata kaka malaria. Mano bende nyalo biro godo. Koro mondo mi wafweny ni to en ang'o en ni nyaka koro wafweny to koro ere kaka wanyalo timo examination, ere kaka wanyalo fwenyo diagnosis mare ni to chalo nade mondo mi fweny. To gima biro poge gi tuoche mamoko to en ni jatuo ni biro complain ni awa ok nyalo kata nyono chonga ni ai to king'iyo chongeno tibiro neno kokuot ochalo gima obedo makwar. Koro manyisore ni problem no en dire chonge kanyo. Manyiso wanang'o daktari? Ma nyiso wani waluongo ni cellulitis. Manyisore ni leche mag tielo okuot. Koro ka leche mag tielo okuot to kendo kaka gikuot ni koro kata remo dong neno ka koro ok ring maber. Kicheko remo koro ok ring maber. Koro nyalo miyo jatuo ni oyud osteomyelitis e tiende piny ka kendo nyalo yudo osteomyelitis kende chonge. Nikech gino rambore koa malo koringo nyaka piny. Kendo leche makagi ginyalo bedo ni ginyalo end up magitow. Koro kage tow to kendo koro nyalo miyo tabu mang'eny ma koro samoro nyalo yudi kata ni koro tielo ni nyalo tamore mondo okodongi me kata samoro inyalo end up ni tielo ni kata mana ng'ad tielo no nikech infection motimore kan. Nikech kikwiwo ni chogo ngima chogo dongo. Koro ka chanduk nitiere kama remo ok ringe yo makare manyiso ni kaka nonego be ni odongo cha ok onyal dongo kaka nonego be ni obedo mangima ok onyal bedo nikech remo ok chop. Ai to kata leche makage bende koro tho. Koro nyalo yudo osteomyelitis ka kata chogo ni tek koa piny ka nyaka malo ku nyalo to ok ochuno ni obed kama ne joint kende. Onyalo to. Ma koto to mano kendo midhiero maduong' matamre gi nono. Kamano. To kendo bende kapok wiye owil kendo kama wawacho mani inyalo yudo bende samoro ka ng'ato ne oyudo ajali to tur kata gie bade ka. Koro kosetur gie bade ka to koro kidondo yudore. Koro e kidonda no bende infection nyalo donjo godo ma dhi yud chogo cha. Koro samoro ka koro pod watwe bade cha ni mondo changi to infection oseyudo nafasi modonjo godo e chogo no. Koro kata ka koro thiedho to chogo koro ok tamre, riwruok mar chogo tamore nikech infection bacteria osedonjo e kacha. Koro ibiro ne irita ni osembo ni kwa tweyo to winjore watwe ka dweche adi watie ka dwe achiel gi nus week 6 weeks mondo changi to pod tamore ok ochangi. Irito ma odhi kata dweche adek pok ochango. Koro mano nyiso ni samoro infection nyalo bedo ni nodonjo e kanyo manyalo tami. Samoro bende nyalo yudo kata mana ka jok motimne gi surgery. Wanyalo wacho kata mana ni knee replacement. Samoro ne en gi arthritis lakini koro seche mitimo ne knee replacement to infection oringo donjo e kanyo. Koro ka infection oringo donjo oyudo nafas kanyo to nyalo miyo kata mana chogo no kama no timne godo replacement mokete godo joincha. Koro infection donjo e kanyo. Koro chumbe mono ketika bende koro tamore ma koro kata koro ok nyal riwore ma gicha bed maber. Kamano. Manyiso ni kapono ni ng'ato owuok e bero kata surgery mora mar chogo to ineno ka chango bedo matek nyaka cheke kendo ni debede ni ang'o matimore. Samoro ng'ato samoro nyalo bedo ni infection odonjo e kanyo kata bende samoro kata kokodonjo gi kanyo to samoro infection nyalo donjo kata mana ngechi samoro ibiro yud ka samitero ng'ate bero to kisitero ng'ate bero
to onindo. Koro seche monindo to anesthetic drug cha samoro miyo leche mag obo kendo mana fluid mantiere e lungs kacha moko motegno. Koro ka gimoko motegno manyudo ka koro waluongo ne gibedo consolidated to koro nyalo miyo lungs ni yudo infection. Koro ka lung ni yudo infection e iye kacha to no setim ni bero to ningeche kama no tim ni bero cha ibiro yudo ka tielo cha pod biro bedo no kuot. Koro infection nyalo wuok kata mana lungs ni kodonje remo maring gikacha. Koro miyo nyuolo ne infection kende iye kanyo zaidi. Kamano. Kare debede ni momiyo ka seche midhi timne ng'ato bero ting'iyo ni theater ler to kendo kanyo rit maler. Kamano. Emibiro yudo kata kapone kase jatuo iluoko maler. Ma kendo kata seche midwa change ne kata mana usi. To kanyo igahakikisha ne oler zaidi. Mondo mikiki infection uguog oko machak ring madonge iye ka. Mano nyalo kelo nwa osteomyelitis kata to mar chogo. Waka uyweyo ka waduogo to bende to mar chogo kata tuo mar choke gi inyalo thiedhgi. To kaponi inyalo thiedhgi ithiedho gi nang'o to physiotherapy dhi donjo gi kanye to bende inyalo geng'gi to kaponi ni igeng'o nang'o. Mago gimoko mathoth e kidieny mogik omiyo kik isud kata matino. Let's go to Vietnam. Join View Travel's group trip from September 5th to 12th, 2025. Starting from $2,286 per person sharing, experience a 7-night stay with breakfast, overnight cruise on Ha Long Bay, Golden Bridge Walk and Bana Hills cable car, Mekong Delta and boat cruise, explore ancient cities, caves and temples, traditional basket boat ride, Ben Thanh market shopping. Secure your spot today. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Naogopa kusema mapema, lakini najua ni kweli. Moyo wangu umekuchagua, hakuna mwingine tena. Moyo wangu wako, sitaki mwingine. Mapenzi haya mapya yananipa furaha. Moyo wangu wako, tumeandikwa hatima. Dial *811*500# to get Moyo Wangu as your skiza tune. Wodi mara jivno inipuonje timbe mabeyo ahinya. Iniwacho ne mana dichiel ka to eno yie gi wacharus mapiyo. Tuo mar ringa mar remo kata sickle cell ni kod midhiero mathoth. Lit ma na winjo e denda, yani lit ma na winjo e choka. Rem bende en go ahinya. Sani koro kanya tiyo morphine. Kata kotiyo go ok nya tiyo e denda. Methadone ma koro painkiller na. To bende nyalo thiedhe. The transplant is usually a bit more straightforward. Nitie jogo bende ma osechango ne tuoni. Test mwasetimo ginyiso ni tuo cha norumo kuome. Simflosokinda nono kendo kolo midhiero mag tuoni kaachiel kod ler mar thieth mantie. Chieng' Ngeso tarik 24 saa 1 kod saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Makelo dongruok mopogore opogore. Don't speak on our issues as women. Let us be the one to speak. Kaka gikete ratil, familia koda tijegi. Magitimo gisiso kod lony. As the woman representative of Homa Bay County, this nation is hungry and there is no question about it. Minegi nietelo. Gijiwo kendo gikelo lony mopogore opogore. Mentorship en gimoro ma important kabisa. Mano konyo ji kendo miyo ji bet gi positive attitude. Gimiyo lony margi kanyakla kod yudo duoko ne chandruoge duto magikale. We want leaders to be fair to the nation. To emine wacho sigand miyo kamiyo ogen. Mine wacho Ngeso ka Ngeso kod Jailieta. We want to
facilitate people so that we clear the sites. We do construct houses like the ones you are seeing are here or the ones in Mukuru so that these people come back to their own houses. Pinyo wacho chano daro jodak ma Kibra mae Alfapar ne thuolo mar gero udi manego gi oyueyo. They took everything. They did not leave a spoon. And these were not taken by county vehicles or county officials. These were taken by goons. Now, before people started harassing me at night, that's when I decided, let me move my family from there. County ma Nairobi seyo kuom tiyo gi ojende daro jopiny modak e ute county mi wacho ni nigi gope mag chudo mag udigo. We are very, very ready and prepared as the hospitality and tourism sector to host the expected huge number of visitors in the region. We have enough bed capacity in the region, spread all over within the neighboring counties. Magawa e county ma Homa Bay oyangi ni osepong motelo ne nyasi madaraka ka ilaro mago ma Kisumu kod aluora mare. Machiegni kendo penj laktar ko kalira Mugi TV ngima en mwandu. Daktari, thieth mar to kata tuo mag choke nitiere? Nitiere. To kendo koro thiedhni en koro ibiro thiedhi e kiwango manyalo wacho ni kiwango adek. Koro wan gi mwaluongo ni conservative management. Conservative management ka ibiro tiyo gi yath to kendo ibiro tiyo gi yath, inyalo miya yath imuonyo to konyi mondo odwok infection no, take infection no. Namba 2, inyalo timni bero. Inyalo timni bero gi surgeon. Ma kakoro chogo mana wawacho ka chogo choto. Ma koro ase realize ni chogo ni ok nyal chango. Koro daktari nyalo donjo iye kacha to chogo cha idhi ng'ade ma gole oko. Kose ng'ade ma gole oko, to koro nitiere gik ma ginyalo timo kacha mondo mi koro gijase mondo duog sawa. Then bang'e kose tim mano to koro physiotherapist bende biro donjo iye ka mondo mi koro ningeche physiotherapist ema biro ng'akikisha ni joint ringo maber kata kopo ni ok onyal wuotho maber kendo biro puonje mondo ochak wuoth maber mondo mi koro onyalo bedo no nyalo timo gimowinjore be notimo kamano. Kendo picha ni otangonwa gini kaka develop kata kaka chandruok ma tuo mar choke ni kaka osudo kowuok e okang' achiel kodhi okang' machielo. Mulnwa ka matin kata wadoge weche mag thieth, wacho kacha ni inyalo mi mana yedhe matieko infection, inyalo tim bero, physiotherapy, bende nyaka bedie. Mulnwa ka matin mondo mwadog kanyo. Koro kamae kaka koro wawacho ni stage mokwongo ma samoro iyudo mana infection malo ka. Kae kama odonjo godo. Koro ng'ene chogo ma oko ni waluongo ni periosteum. En ma chogo man gi oko. To infection no koro donjo modonj nyaka iye e chogo ku. Koro kosedonjo e chogo ku to kendo obiro mos koro ochako medore. King'iyo ma to koro ibudo ka koro kaka na ma koro osemedore kendo omedo chamo chogo ni zaidi. Kendo iyudo ka koro kata mana koro ma oko sekuot. Chogo ma oko ni chogo ma kuon ni koro chal ka gima koro omedo rambore. Ma samoro ibiro kata kicheko jomoko ibiro ni tiende no chogo omedore zaidi. Iyudo ne ka koro chogo omedore zaidi. Neno ka koro periosteum cha ma line ma oko. Koro osesongo owuoge kono chaka gima songo to kendo koro koro ka nitiere koro okuot nitiere pass mwaluongo ni tutu koro osedonje iye ka. Koro ka tutu odonje ka donge chogo kuot ningeche chogo ni wawacho nang'o ni en gima ngima. Koro ka en gima ngima ka koro en gi infection dongo kuot bedo maduong'. Koro kose kuot bedo maduong' ma kaka ma okuot ni to kondo koro tutu koro wuok oko gi ka. Koro ka tutu wuok oko gi ka koro e stage ni ema koro wabiro dwaro ni mondo koro surgeon nyalo donjo to biro o drain tutu mantiere kani aito waketie yath mondo muony. Koro
kaponi kanyo daktari wantiere kod first stage kaponi ni koro chogoni osekuot kumokuote ni infection cha bende medore kuma infection no medore wantiere kod blood supply mabedo koro bedo blocked remo koro ok donji kata ok wuothi e chogono kaka dwarore kaito komachielo cha e picha mogik mantiere godo no daktari waneno kacha ka kendo koro odwa bedo maduong' saidi infection cha odwa dhi modhi ahinya en mana ni koro nikech wantiere kod blood supply ma ok dhi maber koro wantiere kod dead bone nikech remo koro oseng'adore koro nikech ng'eni blood supply makacha koro no osebedo blocked koro koringi koro kosebedo blocked manyiso ni koro remo koro oksudi koro ang'ma biro timore ka bacteria cha koro endelea to koro kosendelea gi to koro kacha oseto to koro bacteria ochwer to koro gima mako dhoga e pichani wantiere kacha kod newborn formation mabende ne waonge godo kidienye moko e first stage newborn formation ibiro ka koro ang'o motimore koro newborn formation ni samoro ng'eni ka tutu ni osewuok katuto ni osewuok to gima timore samoro blood supply mar chogo samoro ibiro yudo ne kata bathe koni nigi part of blood supply koro kan gi koro gino nyalo dongo ka koro luorore ka gi piny kobiro malo koro nyalo luorore kobiro piny biro malo koro magi koro ma koro sen ngeche tutu cho osechwero osewuok to koro kanya ka jase kamano wadoge weche mag thieth ne wantiere kacha kod yedhe mimuonyo mori biro nyiso ni yedhe gi ibro muonygi ka oluore kod infection kata ka oluore kod kute mokelo infection ibro muonygi kuom kidieny marom nade ka en bacteria wachno gani antibiotics kuom thuolo marom nade koro gima koro kaka kar antibiotic ka koro ka koro in this stage to koro jatuo koro physician biro pangone ni to wan gi bacteria mane mukelo problem ne koro physician biro pangone yath muwinjore be notiyo godo kwa muda yedhe monyalo tiyo godo en wan gi yedhe amuonya to kendo wan gi yedhe ma bende nyalo chuowe kendo bende manyalo kadhi maringo veins ai to kendo bende ka koro gi kata mana stage makaka kani bende nyalo tim gimiluongo ni irrigation ikete makoro pido inyalo chuone pi madonjo ai to kendo bende maringo magolo baloka kanyo mondo dhi maber ai to kendo bende surgical intervention bende surgery bende nyalo tim bero makare mondo miyo kony kanyo koro mano koro surgeon ma puro pango yath to gi physician bende nitiere kanyo koro wan koro kaka physiotherapist koro wabiro ka koro wadonjo koro mondo wachak timo rehabilitation mag chokego kamano seche ma ng'ato nyalo bedo kod chando kata tuo mar chogo ma samoro timne yengo kata timne bero bende ng'ato nyalo chango ma ngimane doge wang'e kaka yande ne en choncha to ma nyalo kawo thuolo marom nade koso maluore ma biro luore gi sama jatuo ni odhi oneno daktari ai to bende ibiro fwenyo ni samoro bende kaka jite ok chalre samoro nitie jok ma dendgi otegno nyalo fight tuo motegno to bende ibiro donjo moko bende immune margi ok otegno ahinya ai to bende ibiro luore kod ng'ato ka en ng'ama tin onyalo chango haraka zaidi to ka en ng'ama bende osebedo ng'ama ng'ongo ma bende osebedo ng'ama oti to samoro chango mare nyalo kawo muda kamano chandoge gi inyalo gengi kaponi inyalo gengi tigengo gi nango wacha kod nyithindo nikech gin nyithinde machapni ga kata rateke gi mag del bende moro pok otegno maber kamano chandruok gi inyalo gengi kaka nyithindo ka en nyathi matin to ibiro dwaro ni seche ma obiro chakore sama mama pod pek nyaka mama dhi e clinic ma kapo ni en gi okadh through vaccination processes te ka en mama seche ma oyach modhi e clinics ne te otieki ai to nyathi bende konyuol ohakikisha ni nyathi odak maler ma ok oyudo chafu ai to kendo clinic bende fuatilia clinics kote mabiro konyo mondo nyathi o develop immune mare motegno ai to bende kopo ni nyathi nyalo bedo ni tuo gima waseyudo sana ma samoro bende kelo tabu nitiere samoro ji ohero yath mar kienyeji samoro sana ni yadhni wawe mondo wamiting'e ni samoro ok inyal fwenyo ni to portion mane maromo nade minyalo miyo nyathi koro samoro nyalo miyo nyithindo yudo infection
gi seche magi muonyo gitiyo gi yedha inago sana mang'eny moko pimo king'eyo kiwango mare ni madha ni yadhni ber mano nyalo kelo tabu mondo mi wageng'go infection koro kaka koro joma dongo to kopo ni ng'ato nigi tuo kaka mar diabetes to food care nyaka bed ni ng'ato ong'i zaidi kik iwuothi ma samoro nyalo yudo ni tiendi igoyo mainyore aeto sukari mari bende ka in gi ng'ama nigi food problem to bed controlled maber aeto kopo ni iyudo ajali kata iyudo chogo tur to ber mondo bende dhi chek ni to bende neno jalony makare molony e laini mag choke kik watim ni ng'ane nyalo rie maber nicha noloso ng'ane kama maber mochango ji opogore mari ni nyalo bedo nopogore mondo kik infection donje iye kanyo ma en gi minyalo geng' to en gi matimore to choke bende nyaka riti maka ponono ni chich kati neno ranyisi mora mora to ne laktar molony thoth ne kosetim ne ng'ato bero wach mag physiotherapy gi bende ni wacho ni luwore kod ng'ato kuseno nyalo kawo thuolo manyalo wacho ni wagani bang' dweche adi to chogo osechako mana ti kata osechako bedo motegno wige auchiel to ok ochunore ni physiotherapy wanyalo timo kata ka koro pok bero otim ningeche ok ochuno ni tuo gi te nyaka bargi koro wanyalo wacho ni kata kopo ni nitiere infection kata mane chongi to chongi ni ok osebedo komuf otemo ka tolon pok odolore koro iseneno daktari ma opango ni yath maber koro kosepang ni yath oseket ni yath koro wanyalo chaki e timo ni physiotherapy mabiro konyo mondo wakwe nitiere kata kaka wanyalo timo kaka gik malongo ni icing ka ponene kielo chokuot kendo liet to waketo nyalo tiyo gi ice mwa control godo pain no mondo dog piny aito kendo wanyalo mi exercises moko mwanyalo timo mondo mi kik chogo kaka natemo wacho mokwongo cha chogo tamre ma chieng' moro ariwa makoro kunyal mondo mi osongi koro bende nitiere stage moko mwanyalo tiyo gik mwalongo ni splints kopo ni chogo cha oto ma onywasore kabisa okobedo maber to wan gi osembo mwaloso maber nyalo pango godo chogo no mondo bed maber seche ma daktari dhi kodi gi thieth nikech nyalo yudo ni samoro bende kopo ni in gi infection sana to daktari nyalo wacho ni jatuo ni ok en jatuo monyalo tere bero nikech chumbe ma gitiyo godo ka samoro mitweyo godo ka kopo ni in gi infection to chumbe ka nyalo tamore mok moki koro kanyo koro physiotherapist ibiro luongi to koro iketo ni splinting maber mabiro konyo choke ka mondo wapange gi maber e iye kacha mondo mi gisonge ma ginyalo to aito kendo leche go bende nitiere orako mwanyalo timo negi mondo mi remo bed ni wanyalo jiwo remo mondo ringe i chogo kanyo kendo ringe muscles kanyo mondo mi leche ka kik tho kamano mondo mi leche kik tho nikech ka lero se tho koro ka wachako bedo kod chandruoge mag tutu kaachiel kod koro ni nyaka tim bero kod weche makamago aito gi namba 2 bende inyalo bedo gi gima waluongo ni disuse atrophy tiende ni ya badi ni ene kama okoti koro obwongo ni ema miyo inyalo move lweti ka koro sekono obwongo ni koro lwedo ni tinde wadwa mani mondo bed kama koro obwongo mari wiye chako wil gi lwedo no koro obwongo mari wiye chako wil gi lwedo no koro manyiso ni koro tielo ni chako bedo momich kata lwedo no nyalo chako bedo momich nikech obwongo ni wiye osewacho ni oonge nikech koro okoti pono ni ng'ato tudore kodi daktari nyalo yudi kanye kaachiel kod yore mag tudruok kodi chal nade an antiere kaka an private practitioner kendo officer ma private office mara nitiere Professor Nelson Awori Center wantiere 3rd floor B6 kanye mayudora kendo namba mar simo mar office miyuda godo en 0724 54 68 77 ero kamano daktari nyalo noenwa namba 0724 54 68 77 ero kamana nya Dr. Hamisi ageno ni odiochieng' machielo kendo kwa luongi tibo gi biro wago mbaka kotendo kod kaka wanyalo bedo kod ngima makare nikech ka wacho ni ngima en mwandu ne daktari marwa Dr. Hamisi waduoko ne ero kamano mathoth ne jogo picha mawa kamoting'o Lea ne director na ero kamana nya Bob Wafula kaachiel kod producer na Perpetual Okoth ne jahera mar chenro ni winjo ni gigi inyalo geng'o to geng to ponono no sechopo bende wamanya thieth nyaka kendo odiochieng' machielo iluonga ni Ruth Otieno oriti masani